Koro ji kelonwa video mar Okoth Jaka Pogi. Video mar ng'ise ni alienda kwa waganga, alienda kwa wachawi kutafuta nyota. So ka in isakethori go Okoth Jarapogi, idwa mondo wan be wakethore kode. Ka Okoth Jarapogi ojogi, wan be dwa mondo jogwa. Ka Okoth Jarapogi rachni, wan be dwa mondo rachno. Ka in ikethori kode, a part of your life, mapenzi yenyu dong' norumo. Gimoro korumo to move on. Ule akupendi wewe pia usipendane na yeye. In move on. Don't isakethori kode. In move on. Okoth Jarapogi pia move on. Koro kibiro golo kai ni en gagulu okete tie otanda. Kibiro golo kai ni en nodhi coast odhi tafuta nyoka kwa wachawi. Bokonyo wagang'o. Bokonyo wagang'o. Monadi ma e piny kai. Modak e piny kai nikech gitimo chot. Monadi mapuonjo nyithigi nikech ochot. Monadi makonyo jonyuolgi nikech ochot. To jiadi makonyo jogweng'gi nikech juogi. Jiadi makonyo jogweng'gi nikech ang'o? Ochawi. Dong' ji mang'eny. Ji mang'eny. In private life mar ng'ato idonje nade? Gima ng'ato timo e siri ne idonje nade? Ok bokonyowa. In gikothori go Okoth Jarapogi. Nikechori kode in kendi. Chieng' mano uheroru kode ok nuheroru kode ko wantie. Chieng' mano nindo kode ok nwantie. Chieng' mano seri ok nwantie. Chieng' mano ngie box ok nwantie. Koro kikethori kode to ko iketo no public nikech ang'o? Nikech ko ng'ato notimo ko imbe koro itimo. Bokonyo ang'o? Weuru Okoth Jarapogi mos. Orach kata ober weye uyu. Nyasaye mano chweye. E piny kae onge ng'ama ber gi ng'ama rach. Okoth Jarapogero odhi ka waganga. Odhi tafuta nyota. En ok oyeny. Un kare TikTok adong' uyenyo. Hayany madongo dongo. Uyanyo mana duge ji. Duge mine ji. Duge wuone ji. Duge daye ji. Duge kware ji. En muyanyo ka. Ko pogorugu un jomuyanyo ji kai. Ga Okoth Jarapogi modhi ka muganga. Different yenyu ni ang'o? No kata ng'ama odhi ka muganga no odhi ka muganga kutafuta maisha ne. Unto une TikTok kuta uyanyo ji. Wewe Okoth Jarapogi mos. Enough is enough. Kamusia chupeno kok ber. To Okoth Jarapogi an ba penjo. Ka muganga mane mantie video. Kamuganga mane mantie CCTV. Magi picha ni okayesgo, picha ni fake. Picha mokel mar Okoth Jarapogi, picha ni fake, 100% picha ni fake. Picha ni fake. The root of that photo you want to know. Okoth Jarapogi, linka kilingno. Hiyo ni silent mzuri sana. Unajua kama mtu anakupiga vita na mjibu, anaumia. Anaumia kwa roho. Kama mtu anakutukana na mjubi, anaumia. Okoth Jarapogi, linka kilingno. Jadhe giwende ni, jadhe gitiji. Ki ya kwa muganga no, donjo ni minati, kama ukonyi. Nikichango, sichua no kanya nyogi kumitimo. Sichua kanya kikuna. Kataka na diera, kataka miriambo. Koli kero na social media na mundo konyi wangu. Tokutere mingi, kita guongi. Don Okoth Jarapogi ni gimama giwongi. Tokithi sitaki Okoth Jarapogi kumini gimbuongi. The sitaki Okoth Jarapogi kumpasta kamudhi galemu. Kuri wantu kili na social media mnatimamo. Mundu alosi, wasa loso. Kuri boyudango. Jomabo ere podo era. Jomabo miele podo miela. Mono bo yae podo bo era. Kura ngo mutimo joluo. Moni joluo. Mane gimo miyo wan wakendo monu moko wakend kabindewa. Nikech timbe u dum. Timbe u ng'we. Timbe u rach.